kod adek tok sa achiel mar okinyi, tok sa 12 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny. Okinyi ma kawuono kama twak odore kod chala mar thieth e pacho ka. Okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' abedo jahawi kendo antiere kae kod jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Dr. Ouma Oluga mar mondo mi waporane wach kotudore kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e sekta mar thieth mano moriwo ndiko e tich e yorno mongirore lakteche kata jochiw thieth mago mag UHC ma kuom thuolo mar higni 5 koro gisebedo ka giyuak ka ging'ur ni owinjo bed ni indiko gi e tich e yorno ma ongirore. Kata kamano nyaka sani kata obedo ni wacho ni owinjo bed ni ndiko gi e counties e yorno mongirore mano pok ochopo kare. Owinjo bed ni timo ang'o mar neno ni chenro mag thieth odhi mbele e pacho ka e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Daktari oyawre kendo machiegni e twak mar ichio nade? Antiere makare. Machiegni ahinya. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kiseneno mane wendo mantiere godo bed thuolo mano mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokale nambwa mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Daktari ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono wach mokwongo madago mar mondo mi wamuli en kotudore kod ndiko e tich e yorno mongirore lakteche mag UHC. Lakteche gi adiera isebedo kineno ka giwuok e ndara gi ng'anyo ka gidwaro ni ondik gi e PNP mano permanent and pensionable. Yande waneno ka jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni owinjo bed ni ndiko gi e counties kendo ndiko makamano owinjo bed ni chakore tarik 1 dwe mar 9 mano ma higani. Kata kamano Duale bende yande wacho ni koro ochungo sara margi mano mar dwe mar 7 kaachiel kod mano mar dwe mar 8 ma bende gidwa ng'eyo no sara makamano bro bedo kadhi kanye. Ang'o matimore kata fet mar UHC doctors gi en mane nyaka gi sani? Erokamano Joyce, kenda moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Mokwongo en ni wach mar jotich mag thieth mane onego bed ni konyo kuonde mane nitie rem mar jothieth ma waluongo ni UHC staff osebet ka chendo higni mang'eny. To kendo kane indiko jo ma thiethogi to nong'e ni indiko gi mana kuom higni matin mondo gikony Kenya nikech ndalo mane nondikgi ka ne wang'iyo gima ne waluongo ni UHC pilot. To bang'e to Covid bende obiro koro kendo medruok margi obet ni idwaro kabisa. Kalure gi sani mokwongo iwacho kanyo ni misara margi nochungi onge ng'ama nosechungo misara margi wasebet kwa miyo gi misara. Jok ma misara margi nochungi gin jok ma governors ondiko barua ni ng'ani onge tich kikichule. To mago mana jok ma ok ng'eny ahinya ma be osebet ka governors ndikonwa ni sani koro ji 113 onge tich kaka nyocha governor ma Tharaka Nithi Migosi Mudhomi Njuki ondikonwa wacho ni joga gi sani onge tich. To ok wanyal chulo ng'at ma onge tich. Koro wachno wasebet kwatemo loso ma bende an to gi jatenda Duale mane wadhi parliament mwakwayo pesa momiwa pesa manomiwa ok ne en pesa moromo. Ne wadwaro bilion 7 to nomiwa bilion 6 to kod milion 200. To koro waneno ni kata bed ni omiwa mano wachak gi pesa no mondo waket gi e ndiko ma ongirore kata ndiko kaka jomoko ondiki. Ma bane gima wadwa timo kochakre dwe mar 9 kendo wabotimo. To kiwacho ni mane gima udwa timo